Jatend migao mar somo Ngire George Magoha oyango ni piny owacho kokalo kuom migao mar somo medo loso yor lony manyasani mikawo godo nonro mag jopuonjre mong'ere kaka National Education Management Information System NEMIS mar dino weche mag mibadhi mane osenenore e kinde mokalo. Magoha mane wuoyo e sikund sekondari mar nyiri ma Kadika ne owacho ni e kinde machiegni ni gidhi yawo NEMIS manyien ma bende gidhi bedo mano ma ng'ato ok nyal donjo mayot kendo lok nonro ma japuonjre ma oketi. Kata obedo ni ne ok oyango kwan mag jopuonjre ma bandia mane omedi e NEMIS ni, Magoha nowacho ni nitiere seche ma iyudo ka kwan jopuonjre moketi e NEMIS gi ng'eny moloyo mago mayudore e sikul, kendo mano emomiyo iwacho ni en mibadhi. Having worked in Kenya now, I know that's how they do things. But what the president has done, together with our support also, is to ensure that now we are going to have a NEMIS that has the data that you cannot change. So unless the person who is going to follow me is corrupt, then we shall be able to account for our money. For example, this school, if this school has 100 children, there's no way you can then send money for 300 children. At the time you are sending money, you elevate the number. As soon as you have sent the money, you take it back to 100. We have saved the government billions of shillings. If anybody succeeds in stealing money under my watch, then it can only be because of human weakness, because I have no sympathy for anybody who does not.